and their property. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Piny owacho omako kuong ma ok opuodhi ma nengone en $3 million e kaonti ma Murang'a to ka pedha ma bende notim kod apisas mag arita. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni pedha ma bende ne gitimo ne odhi makare kata doko ni ne omonjgi kod obila matiyo machiegni gi johand kuong ma bende ok opuodhigo. Compromise the courts to get numerous court orders that have actually compromised the law enforcement activities in this county. An illegal and counterfeit alcohol worth over 3 million shillings, including compromise and sabotage from our own security officers. And the IG is going to take disciplinary action against them today. Bende ogolo siem ni johala ma bende dhi ataro gi chik mar kedo kod kuong ma ok opuodhi e pacho kae. Biggest problem here is the misuse of the alcohol distribution licenses, combining both legitimate or legal alcohol and the illegal one. There is a very notorious businessman here called Mike Power in his 58 distribution outlets within the county. Man mabedo kelo giko mag weche